Gavana Mavihiga Wilba Utichi Lokoro dwaro ni aput manyocho chuogi enono chendo mar somo ma CBC onywak duond jokanyo mag skunde mag jigiwegi kod jokanyo mamoko mag migawo mar somo. Kando loso e gweng' Mambale kama no yango romo mar jodito mag tend skunde mag jigiwegi. Otichilo no wacho ni skunde mag jigiwegi osegoyo kang' makare e chendo mar somo ma CBC kipimo kod skunde mag piny owacho. Okwayo apudno mondo onon matut chendo mar CBC kar paro mar wito chendo no duto oko. Kabende opuoyo chendo no mawacho ni kolos makare to biro konyo jopuonjre ahinya. Okwayo piny owacho mamalo mondo ket mwandu mathoth e chendo mar somo. The national government, we must be ready to put more resources in education if CBC has to work. So it is important that where possible, we should be able to share our resources and our experiences. So this, as a county, we have committed with our local leadership of the private schools that we are going to engage, get into an MOU, and identify areas of collaboration. Particularly, there are many areas of collaboration that we would want to promote or enhance. In areas of extracurricular activities, we believe we should be able to collaborate a lot. Education is the only equalizer we have. And doesn't matter whether you come from the poorest family or the richest family. Education brings us together.